Watimo mos ahinya ne jogo mowito joheragi gi anyuolagi kendo jonyakach duto te bende nikech jojwere kapten ne janyakach. Watimo mos ahinya. Ogai mar obila oketo siem mager ne jomaundu mosebedo ka rocho arita kendo kwalo mwandu jopiny tok romo mag siasa. Kanja wacho ni tend obila osegoro chenro motegno mar rakore kod jonjore masiko liere kod josiasa kendo rocho arita kaka nyo nenore e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kar chung' od bura ma Dagoretti North. Jafwambo marwa Chris Owino leronwa wachni. Kaluwore gi tulo manyoro onenore e limbe jatend piny William Ruto e kar chung' od bura ma Dagoretti North e bore Nairobi, ogai mar obila Douglas Kanja ogolo siem mager ni rowere mosebedo ka liero e kode josiasa kendo rocho arita bang' rombe mag siasa. We cannot continue in that direction because if we allow that to go on, that is not the right thing to happen. So we have put measures in place and we are going to see those measures as we continue to roll them out. Ikinde limbe Ruto makamane kar chung' od bura ma Dagoretti North chieng' tich ariyo jumani ne ochuno obila mondo wit iro malongo wang' bang' rowere masiro lojo josiasa ma Nairobi dino yo ka gidwaro mondo ogonygi. Ma oken thuolo makwongo ma arita ma jatend piny oseyudore kama poth bang' moko kuom jopiny kadho jorit mage e kaunti ma Kisumu kod Garissa e kinde romo mag nyota program dwe mokalo. Kanja lero ni tend obila e pacho kae mangima oseketo chenro motegno mar tieko time makamago ma owacho nyalo nyumo piny Kenya e bugo ka ok otiek gi chon. Myself and my team, we are very much concerned, and we have put actually measures in place to see to it that that does not happen. We have got new strategies, and in fact, all the regional commanders that are here, they have been advised now on the direction that they need to take so that we can be able to stop that from happening. Eko machielo, migao mar obila e tudruok margi kod duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC osingo mar miyo bad migao mar obila sura manyien kokalo e rakore kod mibadhi e bad migao no. It is a service that is also forthright. That is the reason why we called in the EACC. Now, CEO, when I did that, some people accused me, and even these colleagues of mine here, that we have brought in Moewe, so that some of them can be brought down. We stood our position and said, no, that is not our intention. We don't want anybody to be brought down. We don't want even anybody to be investigated. All what we wanted was to be supported, assisted, and shown where we have gaps. Announcement by His Excellency the President on reforms that strengthen accountability and transparency in the enforcement of traffic laws. The proposals to roll out instant fines and expand surveillance on major highways through technology has the potential to improve compliance and reduce opportunities for corruption, particularly in day-to-day traffic enforcement. E report margi ewi bad migao mar obila, EACC ne omenyo obila mag apaya kuom telo e kao asoya okang' ma Douglas Kanja wacho ni dhi dok piny kalure kod keto e tim report mar EACC. We have always been number one, every time the results of corruption are out. The National Police Service is always leading. So this time around, I'm also hopeful that once we start implementing, probably these numbers are going to change and others are going to take lead in that direction. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni kinde osechopo mar luoko mibadhi ma osebedo kotimonewa e migao mar obila ka koro okwayo commanders mag obila mondo otel e keto e tim chenro makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Ngong, Kajiado County.